Makawuono ma piny mangima dhialo odiochieng mar joma mine kaunti ma Kisumu jokanyo mowuok e migepe mopogore opogore ne ok odong' chien bende. Riwruoge mowuok oko mar puonjo joma mine kaka ginyalo tiyo kod mbui e bero ngimagi to kod ng'eyo ratiro margi bende joma mine opuonji e wi ng'eyo matut kaka ginyalo geng'o midhiero ma jukogi pile ka pile. Puonj ma kamago bende oting'o bero yoregi mag ohala, somo e kind mamoko bende. So this is our first panel discussion group and rape cases. Things are going to change and safe spaces be what they create within Kisumu County. Jomadwaro rescue young girls moved violated and women and children was secure from the places magintiere magihinyore. Wadwaro yo mabende wa reach out to them, ugiyudo kony kendo wa reach out to them quickly on time. So technology dhi konyo kendo wa embrace the theme of this International Women's Day kabisa. It is the way to go. One gi computers, one gi telephone lines, one gi hotlines mobiro use all the time. Oluwore gi weche mag gender based violence no yudo evidence mag gik motimore kata koketh ratich mire no and very important ni mondo yude e yo moro mapiyo. So magi bende waneno ni kwa puonjo minewa mondo obed kanyalo adopt issues of mag technology mondo wa bridge that digital gap so that kata ka gik makamago timore to mine bende olonye kendo ng'eyo kendo wadwaro ni mondo kik giluor weche mag tiyo gi technology gi seche moko iso foreign to them. Kawuono na biro mondo akaw puonjo ja wuok e group mar SOS kendo ago erokamano SOS mokela ka mondo awinj puonj. Adok chien mondo adhi puonj mine modong' chien kucha mondo mine go odhi obed kod lokruok. Daere jiwo mine mondo support other women. Support wadu mondo embo chung kaka imbe ni chung mokwongo cha. Koki support en odhi dong' kobet piny kai lakini in mbele manonge gimidhi konyo. Wadwano technology makamani okonyruogo kuom kelo ng'eyo kendo kuom kelo ratiro kendo kuom kelo kony gi joma mine maonge ubaguzi yoyote. Emomiyo kawuono nyaka wang'e ahinya ni areas mag innovation gi technology ni e sikunde, ni e kunde ma ji tiye, ni e kunde mag sirikal kaka itiyo mondo tich obed maber mohingo machon.